Erokamano nyakora Ramogi thuolo machielo kendo tino machielo Jumapil machielo dwe ndalo 24 dwe mar 9 2023 machiegni nyakora Ramogi twak mar Ratil odhiambo ni kama hadani mondo wagoe mbaka wang'eyo ni to siasa mar piny Kenya kama koro wachope ni en higa achiel nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo en higa achiel nyaka ne yiero tim nyakora Ramogi sani koro gik mathoth mineno king'iyo kata titiyo ka ji ng'iyo rot ma ji nyalo luwo ka ji orieyo siasa mag 2027 kendo kinyo joma loso mathoth iwacho ni waneno ka koro dhi kama ok otim maber kendo ji gombo ni kaponi nitiere gimoro minyalo tim to lokruok onen higa 2027 nyakora Ramogi odhiambo ni ina mondo arwak wenda an koda Kiredi Ondiek ma bende wadhi go kodo mbaka ka en jasiasa kendo jasiasa mar UDA kaachiel kod Brian Weke ma bende en jasiasa kendo jasiasa mar Azimio la Umoja One Kenya. Piny osebedo kaka en ni nyakora Ramogi kendo oganda bende oseywak. To magi duto wacho ni koponi siasa obam to piny nyaka bam nikech nitiere tudruok machiel kachiel lakini dongruok mar piny ngirruok mar piny kod weche mag siasa. Pinje ma siasa gi osebagni iyudo ka arita bedo mongore weche mag dongruok bedo maweth kendo jopiny bende bedo gi ywak gi mudo lak mathoth. Mane momiyo waketo siasa mar Ratil ni diponi wan kod siasa makare mamiyo oganda thuolo koso en siasa madipoka obam. Nyakora Ramogi mano e wach marani mondo mi abed godo odhiambo makawuono e twak mara mar Ratil. Machiegni in bende nyakora Ramogi e Ratil makawuono machiegni Weke. Erokamano. Machiegni Ken. Erokamano wano. Dongruok mar piny kaka wacho motelo yiengore siasa kendo ka siasa rach to piny rach. Ka siasa ber to piny ber. Gik makal ma piny Kenya kale sani. Diponi en siasa marach koso gene mathoth. Okay. Aparo ni erokamano nyakora Ramogi. Aparo ni kama Kenya kawuono nitie wanie piny manye wang'eyo kuma noae kendo wang'e kama wantie. Aparo ni gima duong' ma nyaka understand ni piny mangima nitiere gi pek kaka kawuono. Pek mantiere en ni nitiere piem maduong' manie kind super powers ka Russia, America gin gi issues gi, there's problem mar dollar, nitiere problem mar petrol and the rest ma en e piny mangima. Koro yudo ni wanie piny ma oluor gi pinje mamoko manyiso ni bedo wa makare kata bedo wa gi problem bende samoro nya bedo ni kalure gi pinje mamoko but waduogo dala nyaka wang'e ni bende nitiere pek manyalo bedo kaluwore gi gigo iko mowinjo tim ma idwano tim. Emomiyo sirikal iyiero. Emomiyo wanie gimiluongo ni Republican Democratic System. Matiende ni iyiero sirikal bang' higa 5 ka higa 5 kendo wan watimo yiero monywando ji te chakre MCA nyaka president. To gima duong' en ni party ka party maloso sirikal nitiere gimiluongo ni manifesto. Manifesto onyiso gigo iko ma ipango mondo tim. Emomiyo ibiro yudo kaka sani sirikal ma UDA ma iwacho mar Kenya Kwanza nitiere gi manifesto mageluwo. Kineno kane wan gi kata environmental summit girka nitiere part mar manifesto mar chama ma UDA mano bedo expressly put kaluwore ni gi weche mag alwora marwa. To kendo kaluwore gi kit ngima mar pek mar ngima ibiro yudo ni sani endi ng'eny ji ywak mamanta dieri to ok en ywak mar Kenya kende to waduog Kenya wawach ni nitie pek mar ngima kaluwore ni bei mar gik moko nitiere malo. Problem maduong' ma wan godo en ni strength mar dollar affect wa kabisa gik mikelo i Kenya kaachiel kod gik ma jo Kenya bende tero oko. Ibiro yudo ni pesa mwayudo kaka piny nitiere kaka oganda nitiere piny kaluwore gi pek ma wuok kuom hitilafu ma wuok kuom piem mar dola. But ahinya manifesto mar chama, manifesto mar leader the president nyaka be ni nyalo mithuolo to gi lwasi maber ma huyanga manyalo miyo ti e yo makare. Ne wan gi president manodonjo last year wan gi higa achiel to higa achiel manochago tich ni aparo wate wang'eyo ne nitie cases bang' mano ero wadhi issues mane wan godo chien ma ok wadwa doke mageno ni weche miwacho Bomas sani biro miyo wabedo gi kwe ma bang' higa 3-4 mabiro mbele ka wanya bedo gi lwasi maber ma sirikal nyalo chiwogo oduma go iko ne jopiny. Erokamano nyakeni iwacho wach moro kapok amiyo Weke thuolo ni owinjo bed ni miyo jatelo thuolo. Ng'ama owinjo bed ni miye thuolo diponi josiasa moko di ahinya mano momiyo wadaketo siasa mar Kenya Ratil ma samoro nyalo bago chenro koso wiyo wil gi manifesto manoketo ne jopiny. Pogruok mane mabedo e kind manifesto ni gi singo moko mag siasa ma itimo ma samoro chopo nyalo bedo matek. Pek mosebedo e Kenya en ni kendo apane Weke biro yie koda kata ang'o tamre to pek ma wasebedo godo nitie jotelo ma gidhi e yiero to giyie ni result ma yiero no winjo bedi.
ande bibiro yudo ni pek go nobedo kalure ni ng'anyo bende ne nitiere ka gik manokethi anige ni seche miketho gik moko tiketho properties ma ng'ata ng'ata ok wang'iyo ka ging'iyo katiba mar Kenya article 40 mare mawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar mondo gire moro amora oritne to koro yudo ni ng'anyo mane obedo ka wabeda adieri ng'anyo mane obedo chien ni nokelo lwasi ma ok ber ahinya mar ohala ahinya bende pek ma wantiere go en ni gope mane nitie ibiro yudo ni gowi ni malo maka sirikal dwa mondo chak pango tich tibiro end up ni gowi ema medore tiyudo ni sirikal manyo kadho ne temo keto mayot mondo gikal through gimiluongo ni subsidies. Yes. Koro ibiro ni sani ibiro ni kata jatend Kenya masani biro chuno wa samoro to some extent mondo mi odhi ong'i kaka inyalo subsidize kuno moko. Na paro ni nitie kaka moko nitie magi chako ng'iyo ni okay fine nikech pek ni endi kata president ok mor ka sama ji te nigi pek machalo kama. Ero kama weke.